okonego bedni kata yani onego giketi yani I feel ni this time okonego bedni en tij jodongo kaka nowacho ni jodongo cha youth I make sure ni kaka nowacho ni sani nowacho ni en one time akwidi ni kidwa dhi go another two time to okwabedo siep koro in kidwa bedo siep na to nyaka itimre nade nyaka ikaw kura koro ma onego bedni gima dhi ne rowere te make sure ni osiepi no oge kumora mora midhiye kode koko kaw kura en sure ni ka en 18 years old and above to onge gi ID kaw responsibility no kaka mari mondo imiye procedures mar kaw to ka entiere gi ID sorry onego bed ni tere nyaka kuma onego bed no kawe kura kiki wuoth gi ng'ama ok kaw kura ng'ama poko kaw kura to ntiere gi ID ang'o momiyo poko kaw kura en ka ntiere reason in kaka rawera mak lwete neno kaka nimako lwete ka udhi maandamano cha mak lwete ochako manygi to kata mana grube mana kata mana maseo na nitiere ni bende organization na nitiere kaka niko ng'anya makamagi e yor mbui biparo no kang bende nitiere masani kaka nitimo grube ka waromuru kacha nego bende gitime sani onego bedni gitime sani ma okapar ka nitiere lakini I think ni mano gima onego bedni gitimo kaka nikawo nyawadu kudhi kode streets cha kawe sani entiere gi ID kawe tere nyaka kumi kawe kura odhi okaw kura to bende wasebedo kwaluso kotende kod kaw kura ng'eni kaw kura en okang' mokwongo mano mar dhi luto ombulu to bende chieng' luto ombulu no bende nitiere jok manigi kura to bende ok dhi ero ka kura to ero osekaw nitiere kod opande kata mana passport ero kura to osekaw